To bende okonu mana nyieke nyieke. Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'iyo kaka kwerewa machon odag dak ogandawa masani mondo walosgo piny Ramogi Ajwang' nyithindwa mabiro oyud wang'ayo nikech tinde wayudo ka wang'ayo temo lal noganda matieng' masani. E kwa Ramogi Ajwang' ageno ni uriyo maber otieno kata odhiambo ma kawuono. Kawuono thuon wach ma juok Ramogi Ajwang' ogogo kom piny ka mwadwa wuoye kawuono to wadwa napuonjre wach mar dholuo. Lony e dholuo. Mae wach ma kawuono wan go. Nyasaye nochweyo ogandni, ogendni mathoth e piny ka to nomiyogi kitgi gi timbegi kod dhok ma giwacho mapogogi kod ogendni mamoko. To mae waneno kata e kit joka winy, iyudo ka joka winy be nitie tieng' mang'eny man kod kitgi kod timbegi, ywakgi bende opogre mwawacho ni dhok margi. To wan kaka nyikwa Ramogi piny mangima, wan dhok mwawacho en dholuo. To thoth ogandawa masani wigi wil gi dholuo, giwacho dho ogandini mamoko mamiyo ndhandhu mag dholuo lal. Mago ema wadwa fuono kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang', kaka pile antie ka kod oganda Ramogi Ajwang' ma ka juok luo oluor kuomgi to biro tuomonwa tiend dholuo maket kilalonwa mondo wang'e tiendgi. E batha tung' kacha antie kod jaduong' Bolo. Bolo en wuod Kadie e piny ma Kabondo Kasipul. Kinde moko bende apake ga ni jaduong' Bolo tinga jaomori dier ndara to ng'wech onge. Mosa ni nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang', erokamano odhiambo ma kawuono ni endi mar yuoro mondo mi une chenro kaka chenro chalo. Osekuluongo nyinga no jaduong' Bolo, ma Daniel Bolo. Bolo wuod Kabondo, Kasipul, e dala mar Kadie mawachono. Be awuok Kadie gokinyi kapupni aringo machopo nyaka kar kaendi. Kadie nawe Kadie, Kadie okuyo matin. Kadie nolalo wuoyi. Olalo wuoyi Obuka Karateng'. Joseph Obuka Owidi. Onindo e piny mar Kadie. Ma bende omiyo an be karingo abiro kaendi to poth kachopo modeko nikech wach mane wan godo no mar wuodwa molal Joseph Obuka Owidi. E mak mana chien jok modong' to ni kare gikone amos negi nyikwa Ramogi te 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 ka wadonjo e chenro kaendi. Omiyo nyikwa Ramogi kauru mos makende moa piny mar Kabondo Kadie. Erokamano kod mos nikech wapuonjre dholuo. Erokamano to kod mos gimotimre. Erokamano. E, nyikwa Ramogi Ajwang' e batha ka to antie kod juogi mawendo. En ang'e ni nyikwa Ramogi pok onene e chenro ni ma kawuono ema okwongo bire. Adwa ni inyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni nyingi iluongo ni ng'ato in wuod kanye, moke jomage. Ti abila ka be ibiro lero ni ji ni to in or jomage nikech chik Ramogi Ajwang' weche ang'wen go nyaka ibed go ka. E aimo nyikwa Ramogi. An iluonga ni Ochieng' Jagongo. Ochieng' Jagongo ni a piny mar Seme Kombewa. Koro anyalo koni an wuod Kombewa. An ja Kombewa, monyuol Kombewa, kendo odongo Kombewa. E, koro an oke Uyoma nokega gi Kunja. E, an oke gi Kunja, an okega Achieng' Nyakech. E, koro kwabiro kar kaendi tang' mana tawu kuma ang' unachope ang' unune kama ang' unachope ng'at ma nigi wachne bende ang' owach odhiambo ma kawuono ang' nowinje. Erokamano wuod Seme. To ang'e ni nyakwa Ramogi Ajwang' ka ng'iyi to neno ka irwakri maler tai bende oluwi. Ok min ot nitie kose ang'o momiyo wiyi owil kode? E, e, mondo achop koro e kiwango ma koro ineno ka taya oluwe to long bende ogo pas. E, nyaka bed ni nitie ng'at mo oyuoye e, ma to koro iluongo ni Rose Nyambugoma. Rose Nyambugoma ema ng'iya kapok awuok en e kiyona ot onge kiyo. E, en ma kosekoni ber dhiyo jaduong'. To koro awuok awuoka. E, Erokamano wuod Seme. Nyikwa Ramogi Ajwang' achiel kachiel koro wadwa chako twak. Wach mwadwa twakie kawuono en wach mar lony e dholuo. Mondo wang'e dholuo ma tinde ket kdwa lalnwa. Wuod Kadie wachakie gi gimoro ma iluongo ni nyadhi kod sunga. Gigi nyikwa Ramogi Ajwang' winjogi. Nitie nyadhi to nitie sunga. Gik ariyogi ti tamo nyikwa Ramogi pogo. Samoro ka ng'ato chamo nyadhi to nyakwa Ramogi neno nosungre. Samoro ka ng'ato sungre to nyakwa Ramogi neno ni nyadhi. Ere pogruok e gik ariyogi? O, nyikwa Ramogi Ajwang', erokamano. Dholuo mit. Omit mana ka dho winy. E to kok ofuone molose makare, to gini kelo chandruok ma ng'ato nyalo chwanyore kama ok onego ochwanyre. Nyadhi kod sunga opogore kaka polo gi piny. O, kuom ranyisi, nyadhi en jalo kata ng'at ma janyadhi en jalo matimo gik moko e yo makare kaka onego otim gik moko kendo otime e yo maber e rang'iny ma ng'ato ka ng'ato nyalo gombo ni mondo en be otimie gimoro. E mano ng'ama janyadhi. To ng'ama jasunga kata sunga, mano to koro timo gik moko e yo marach, e yor achaya kendo kijaro godo mag jowadu. Kiparo ni kaka itimo mari noendo no, ni mano ema kare kendo maber. E koro mano to mana kia. Koro jalo ma jasunga kata sunga en timo gik moko e yor kia. Ka kia oteloni kaachiel kod ming'o. Mipar ni gima itimo ni itimo gima maber to kare ichayo kendo ijaro mana gik ma jowadu otimo. To jalo ma janyadhi to timo gik moko e yo makare kaka owinjore kendo koting'o kodhialo godo ogandane malo. Mano e nyadhi gi sunga. Erokamano wuod Kadieny. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo pogruok mani kind sunga kod nyadhi kaka wuod Kadiya temo kole. Wuod Seme akia ni in iwinje nadi nikech gigi ti gwenyo nyikwa Ramogi Ajwang'. Eh, nyadhi en gima nie piny Luo ka. To sunga bende nitiere. Kaka wuod Kadi owache, thothne ji ne temo kopo jonyadhi. Nyadhi en gima mit minyalo kopi. Ma ka ng'ato nikode en gi nyadhine moro matin, en gi gire moro matin monyalo nyiso ji. Eh, to timogo nyadhi ma, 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 ma ji ng'eye kaka mano gima ng'ane mong'e timo ema nong'e time. To otime mamit kendo morogo ji ma jomoko dwaro kata ni mondo okope. Eh, en gima janyadhi en gi ng'at ma ji gombo ni mondo okope. Ah, kodok komachielo, Sunga. king'iyo josunga, josunga gin jok ma thothne ji wuoro ni ero sungore, wanane. Eh, wanane ka bende nochopo godo. Koro sunga ni endi joluo ne ok ohere, ok nohero ng'at ma jasunga. But janyadhi ne ng'at ma ji oluoro, ji ohero, kendo kama ne entiere ji ne gombo ni mondo obedie. Ka ji owinjo nodhi kamoro, to ji gombo ni mondo obed kar kanyo mondo oneye nyadhi modhi kelo kar kanyo. Nyadhi ni ne nyalo kawo kit kaka lony moro ma en godo ma onyiso ji mondo ji okopi to kendo en gima ne ji nyalo ji gombo ni mondo okopi kendo onyise gi ji e yo maber ok onyise ji e yo marachaye. Jasunga kane nigi gimoro maber to onyiso ji e yo marachaye mondo onyisi ni in kare koro in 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 piny to janyadhi to dhi gi ji duto. Erokamano wuod Seme. Kwara Ramogi Ajwang' ageno ni ka watemo tuomo kanyo no donjoni pogruok mar nyadhi kod sunga. Winjo ka wuod Seme owacho ni gigo te ni piny Luo. Sunga ni iwa kuomwa, nyadhi bende wan go. Koro gin gik ma gipogre. Wuod Kadi owacho ni gipogre mabor ka kany gi kany. Polo gi piny. Polo gi piny. Ineno kaka polo bor. Tamo dhano chopo e Ramogi Ajwang' nowacho ni kata na joma mine polo tamogi chopo e girem mani dwe. Wuod Kadiye. Nitie oganda Ramogi Ajwang' moko marwakre maler. En ng'ama ler ma ka kinene tineno koler ahinya. To ma kata kuonde mowuothe oyiero mana kuonde monyono. To wuochene en nyaka gi kitamba ma ka bura odhiye matin tineno kosekawo oyweyo. Ng'ani sungre kose ng'ani chamo nyadhi? O, nyikwa Ramogi Ajwang', ma pod ipogi apoga nikech gini biro timo ne ji ariyo. Ng'at ma jasunga nyalo dak dak ainano. Ng'at ma janyadhi bende nyalo dak dak ainano. Mak mana koro pogruok biro chalo kama. E kuom ranyisi, ka, jasu, ka, ja, ka, ka ng'ano ma jasunga ma wuora ayweyo kata gotamba kama bedie, gima dhi keta bedo jasunga en ni kachayo mag jomoko. E kuom ranyisi, ka migosi Okinjo no ka wuora ne ayweyo maber kod otamba, to kendo aneno ka koro ber kendo leny kabisa. To onyalo penja kuma agolo otamba ma ayogo wuora, kata kuma ang'iewe wuorne. To ka janyadhi, tadhi koni, oh, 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 Okinja ma kaw mana gine ka. Owuor maber ahinya kendo osekonya ndalo malach. Ha? Ma kata in ber kinyalo dwaro maendi mm. To bi abiya chieng' ngeso atere dhi kaw moro. Mano koro ng'at ma janyadhi. Oyie ne wadgi mondo wadgi be owinjie kendo oneyie kit ber gi mor ma en go ni. To ng'ano ma jasunga to en to mare ni dhi pogore gi mano nikech odhi ko kata gi a omera ginene udhi kethona udhi kethona wuora to kipenje kumogoli kata nengo wuoro to onyalo ketoni matek tek mok nyalre momiyi kata nengo mohingo wuoro endo mondo mi inbe gima ber machalo kamano kik ibed godo en ema mondo obed godo. Mano to koro jal ma jasunga ok ohero mondo mi ber ma in go no in bende ine iye. To janyadhi to dhi yie kit ler kaka oywere ni mong'isi nyaka laundry moluoke no ni to kendo nengone ber ma kata in inyalo anyala. To jal ma jasunga to dhi tami mopandni nyaka laundry moluoke no ma ok onyal fuloni nikech kidhi kuro endo tidhi chalo kode kato koro ok odhi yudo jok mojaro. Erokamano wuod Kadie. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kama wuod Kadie kelo. Akia ni wuod Seme inyalo chwalo kanyo koso apenj moro? Okinja janyadhi nyalo rwaki e nyadhineno mondo ichal kode. Wuochena naler to ito aneno ka wuocheni otimo buru to wachiegni chopo kama wadhiye. Abiro golo kitambana taywe godo takono Kinja Bende ywe kelane mari. Bende akwadhni go mari niendi mondo wadonj ka ka koro ok jogi odhi ng'e ni wawuotho waol waa kuma bor. Mano un jonyadhi itimo nyadhi tiende ni janyadhi oyie konyo wadgi mondo ochal kode. To jasunga to biro yiero kata kuma odhiye kikone kuma dwa dhi chido wuochene to biro koni ni hapana anto kanyo ok ane ka biro dhi kar kanyo endo in gi matoka materowa ni ani matoka onge kacha chiegni wawuotho awuotha ni aa kanyo biro chido na wuoche to wuoche ga gin nanyiewo mar bei e, to kata ka uchopo kode to ka koro ywe mare ni endi to ito dek mana penji ni to ito ionge gi handkerchief ma bende nengone ber ni to ibendi ilosgo mari nendo eh koro mano pogruok man e kind jasunga gi gik ma janyadhi nyalo timo ne wadgi jasunga ok nyal timo. Erokamano. To wuod Seme kapok adhi ir wuod Kadie wuod Odoyo Owidi. Piny luo ka waduto wang'e ni nanga itwang'o aneno ka in gi koti. Koti inyalo ketie kalam, ofuke nitie nyaka i koti ka, nyaka i long. To piny Ramogi Ajwang' ka waneno ka jogo man gi mtokni githoro wuotho gi kifungu mar mtoka e lwetgi. En gi mfuko ma dokane tineno kothoro wuotho go e lwete. Jomoko be oting'o nyaka cheque book e lwete gi sim. Iyudo ka kata en e liel kowuotho cheque book koting'o, sim be oluowe, kifungu mar gari be en go. Gini en to ka koro irange, inene e yor nyadhi kose en, su, en sunga? Okinja, wan jokode waluoro gimoro ni ka ng'iso gik moko mabet pek go e ofuko ka to biro ketho koti, biro yonjo koti. Bas koro nyadhi mar koti lal. To mano to ok mi bedo ranyisi or mibedo gimomiyo ng'ato nyaka ting' kifungu mtoka moting' cheque book moting' gige duto e lwete. Ka koro iting'o gi duto e lweti kama to koro neno ni mondo ji oneni. Eh, mondo ji ong'e. Ma koro in jasunga. Koro ijanyadhi nikech mitoka iwe kama chielo lakini pod idwaro ni e chunyi to pod iwuotho kod mitoka ni ni man ng'ato ka ng'ato ang' dong'e nade ni an gi mtoka kok ating'o kifungu to ang' ong'e nade ni an gi bank account kok ating'o ne chek ni endi ma koro jasunga ma jasunga marabidhi mok chak med gi kiawa. Wuod Kadie nyalo chwalo kanyo. E, kanyo to wuod Seme ofuono maber. a. E, chutho nitie dhok moko matiyo godo tek. a. E, to ka koro wapuonjo ka to koro watiyo gi dhok ma bende oromo godo. a. Mano en sunga ma bende fuwo be otelone. Awacho ne fuwo otelone nikech kuom ranyisi cheque book gin gik ma kata kichiedho godo to kata ngimani onyalo keto e kind akuru gi asumbi. E manyiso ni onyalo kata kelo ne chwanyruok ma kata ma kinyalo maki gi wakoche minwang' kinyalo keti migol nyaka pesa mok onego bed ni igolo. Koro mano to koro ng'at ma pache ok ber ahinya. Ng'ani en to ka wang'iye mos, ma ng'atni ng'ani ng'at ma jasunga nikech mana chegno kama odhiye Be samoro kata ng'at midhi ndik ne onge e kifungu mar mtoka ni bende to onge gima nyalo ketho kokete mokane obedo kanyo maber ma safe moromo. To kia nikech kata mana kifungu mar kifungu mar matoka ni jawuoyi nitiere machalo jawuoyi mane oyiko Anania kod Safira e chiege ma bende ok odewo gimoro amora. Ginyalo ng'wani ma kata mana matoki rado bende ginyalo dhi ma gidhi timo timbe ma ok onego bed ni itimo. Omiyo ai kata kinwang'o ni mano e chunyi, kan kifunguni kama ber, ket chiegi kama ber. Piny tinde rach. Erokamano wuod Kadier kod wuod Seme. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kaka gilero kanyo. Kapok wadhi machielo, wuod Seme, nitie e piny Luo ka ka ng'ato otho, wagogni timoga neno. Tinyalo neno koluong mgogo moro, tochung' tochako mana ni jokanisa, welo gi jodala amosou. An mawuoyo kodu ni, an e nya dalani maduong'. To kapok awuoyo kodu, to akwayo kachuoga ma gin joka Rachuonyo nochung' ofwaye ni ji. To ineno ka joka Rachuonyo chung' to fwayo, to wacho ni mineno kochung' morwako ogudu machal gi mar Raila wuod Odinga no, mano e jaoda. To jaoda ni, ne bed ni oonge, dhano dak ochiem e dalani. Lak isoko mana nikech en, kata pi mimodho en. Lere nyikwa Ramogi ni kiwinjo kaka pime ni, mgogo ni chamo nyadhi kose mgogo ni sungre? E, king'iyo ka koro obiro e liel kama oganda obetie, oganda gi oa kuonde mopogore opogore ma gima okelogi kaendi en liel. To liel thothne ka ji obiro, ji obiro timo neno, to ji timo nend ng'at motho, to ok ng'at mangima. Koro ka ng'ato odhi mobayo mochako timo nend ng'at mangima mano okelo chiemo ma koro ji chamo kar kaendi, jok masoko lakgi, mano koro bayo chik mar liel, koro kelo sunga e wach liendni. Ma bedo kamaendi nikech kaluwore gi nonro mar ng'ato. Seche moko gigi to ng'ani otimo adiera, to ok ne gin gik manene nyalo bedo e lek margi ni nonyalo chopo monwang' ng'at manyalo rwako ogudu machalo gi mar Raila mondo obi otim gik ma kama e dalagi ni endi. Koro mano miyo gini biro neno kaka sunga. Mano koro sunga. Migogo ok onego kel weche machalo kamano e dala, e liel kama ji nitiere ma ji obiro konye kowo watne manende Nyasaye okawo. Erokamano wuod Seme. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Koro kata kiwuoyo e liel kin mgogo, pogo sunga gi nyadhi, awinjo ka gitemo kolo kanyo. Wuod Kadiya kia ni kanyo inyalo chwale matin. Wuod Seme olose maber. Olose maber ahinya kamano e kaka onego obedi. Mak mana migogo ni endi kata jodalagi ok oluoro kendo ok ohero. Nikech welo duk ma dalagi e mbele oganda. To mano ema onego oum. Mano ok owuoyie. Mano e weyo jodalagi ema otimo. Omiyo migogo ma samoro pache ringo mopogore. Erokamano. Nitie gima mwawinjoga e piny Luo ka wuod Kadier ka jomoko wacho ni nomera kik ikelna wich tekoni ka. To jomoko be wacho ni kik ikelna tok teko. Ere pogruok e kind wich teko gi tok teko? E wich teko gi tok teko. Ok ane ka pogruok nitie maduong' ahinya e kind wich teko gi tok teko. Mak mana nitiere kama gima ng'ato nyalo timo gi tok teko. Gima koro itimo kod tok teko, mano koro itimo gima samoro nonego bed ni itime, to onego bed ni itime en gima kare, tidwa time kod tok teko. Ni gini idwa time ichalo ng'ama ioro to kata kuma ioreno ok odwar dhiye. Koro kodhiyo to odhi adhiya to odhi gi tok teko mok onego bed ni otimo ang'o? Ochopo kuro endo. Mano ng'ama toke tek. Nyathina aoro to nyathini ok ane ka dwa dhi kuma aore a. Okelo tok teko. Iwinjo wach? To kendo ma koro ok bi nyalore kata chwad koro inyalo chwade. Otimo kod tok teko. Gima koro kelo pogruok kaendi wich teko. E wich teko kaendi ing'iyo ni samoro ma to koro hakini. Ma to koro ratichi. Mak mana igeng'i mondo mi kik otimre. Ento koro mano ibiro dhine kod wich teko. E wich dhi kaendi nikech wich ni moting'o rieko. Awinjo wuod Kadier, eh. E, ma koro idhi timo gi dagi gi yie, ma to koro adhi timo kata mana gi wich teko. Adhi timo gi wich teko nikech kata kiny many mana koda doho. To an kod gigo ma bende anyalo keto e mbele jang'ad bura. Ma bende wang' atonya tonya ma wach ni koro ok nyal gaja. Ing'e ni kuom ranyisi kata section 2 mar multi-party en koro jawuoyo kele mana gi wich teko. Tok tok teko, jok ma tokgi tek to samoro mitaka nodong' e wang'ayo. Koro mano e pogruok mantiere. To ji to tiyo mana kodgi wang' achiel to gin gima chalre. Erokamano wuod Kadier. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo wach ma tok teko gi wich teko. Kanyo pod wadwa duoge nikech kata ka ji dhaw e ot to iwinjo ka ng'ato wacho ni an kik ikelna wich teko ka. Ma obed ni an to kik ikelna tok teko. Awinjo kaka itemo kelogi, wuod Seme be biro luwo kanyo. To kapok watimo mano, aneno ka jodili juogi osechopo. Madwa ni mondo odili juogi eka wachak waduog e wachni. To jathum maneno ka biro ka en thum miluongo ni Omena Band. Omena Band ni giwero omena. Nyikwa Ramogi ma thothgi go thum, giwero ga mana ji to omena ni okonyo kor gweng'. Pok wawinjo ga nyakwar Ramogi kowere to awinjo ka juok luo moro owuok ka dengo loso omena kabisa nikech omena ni okonyo ute mathoth piny Ramogi Ajwang'. Kamano bende nyikwa Ramogi Ajwang' gi Kodira mokalo ne wawuoyo weche mege lwet dhano kendo ne wafuono mang'eny kabisa gigo ma ng'ato nyalo ng'eyo go ni ma to lwet dhano. Thoth ji mang'eny penjo ga ni to kuorwa kuma dwayudie resruok e weche mege lwet dhano. Omiyo bang' dilo juogi aneno koywa ngori tosechako wacho gi Awino Kibrit no wawe joma wero omena ni komondi eka koro wanyisgi kama inyalo orie jogo maneno chandruok e lwet dhano. Odoyo widi ni ka. Odoyo widi, eh? Mano luo dialogue. To be ok en mana luo dialogue kende. Sano Odoyo widi ni Kalek Basin Development Authority. Kanyo gipuonje dongruok. Kaachiel kod pur e yo mopogore opogore ma mondo mi okony piny luo mangima. Omiyo oganda ma jaluo kik idhi dwar mana tich kende ir Odoyo Widi, dhi manye lony bende mar timo gik moko e yo masani. Odoyo karibu uru, mieluru omena. Ngolo. Wuod Seme ineno jaseme mokanyo? An ka koro abet ka, taneno ok ohero thum, to owinjo thum. Sani koro ok ohero mana thum nikech koro en ng'at ma koro en ng'at maduong'. Ma luongo ni John Auma Pwap. Agwanda nyar Moni, Kidi Kibudi. Kidi Kibudi omiyo ji odhi sikul. To nohero thum, to ohero mana thum ma ji obet godo mos, to kendo mana thum miwinjo. Kaka ng'at ma odongo e gweng', ka ng'at ma ji oluoro, kendo ka ng'at ma ratego. En kaka kama nowacho no e kaka ang' ne time. To ok waneno ka ji jok manoluwo chikne okier. Auma bed gi kwe kendo medo mana tayo kombam kaka itayo gi no. En obedo gi tung' kane? Auma orwako gute. Nyamoni aneno. Erokamano Kidi Kibudi. Wayie ni thum ma jodongo ka wero omena. Eruru. Gi timbegi, kwang'iyogo dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Ageno ni golo nodilo juogi maber wach mar omena kendo winjo kaka jodongo wero omena e yo makare. Nyikwa Ramogi Ajwang' singo en gowi mana kaka wanyisou ni giko odira mokalo ji mathoth penjowa ne wayudo ni e piny Ramogi Ajwang' nitie osuptande adek ma ka gima ochandi tidhiye. Nitie osuptand sirikal minyalo dhi ute mege thieth tikonyi. Nitie osuptand Ramogi Ajwang' ma bende inyalo dhiye iyudo weche thieth kuom gige mag luo. To wan kod osuptal mar Nyasaye ma bende idhi tidwaro e weche lamo. Koro jogo mane dwaro jalno manyalo konyogi i weche mege lwet dhano, jalno ma wawinjo e kit Ramogi Ajwang' ka nikech tichwa en puonjo to kod konyo nyikwa Ramogi kik ng'ato hinyre e ode, dhano ringo aringa, inyalo temo namba mar 0720 0720 24 26 54. 0720 24 26 54. Mano namba jal miluongo ni Opija. Opija nigi juogi mar Ruiro. Koro ka nitie gimoro machandi ineno kaka lwet dhano inyalo dhi kanyo kiyudo konyruok chieng' moro igogo erokamano ni naneno abila to gima kama mane chanda jodongo noora ir jalno bokonya. Wadhi nyime gi twak wuod Kadier. Adwa ni ichwalie kama wuod Sem in ema itieko. An ema Ng'eni atieko. wendo omena ne modwaro roka. Eh, ka wawilo. To kod jodongi moa Seme mamiel ma miend joseme ni kendo kar udwa pogre gi mag jalego. Tuo miel ni kwara Mogajwang' kaka wuod Kadier kele pogruok ma tok teko gi wich teko kaka iti nene. Eh, wan Seme watero miel mos kaka iwache no endo. Now, kwaduogo e tok teko kar kae gi wich teko. Wich teko ni seche moko nene en wach mabedo maber ne jaluo mondo ng'ato obed ng'at ma wiye tek. Inyalo nwang'o ndalo machon ne ji luo ne nyaka puga, nyaka nyalowo. Wach koro tek kar ka. Jogi dhi monjowa. Koro wadwaro yawuoyi kar kaendi. Wadwa pimo wachni to kendo wadwa kar ka to gima wang'ade mwadhi timo. Wadwa dhi go jogi nyaka. To dwaruru kar yawuoyi ma wigi tek. Eh, manyalo kwero wachni kata manyalo dhi makonwa jogi. To koro ji bet, in ang' imak ng'ane, in ang' imak ng'ane, in ang' ithi kama. Koro udhi kucho chande ka usechajo. Eh, koro wiu tek, gimoro amora no koro timre. Koro ne miyo dala ka dala bende ne idware ng'at ma wiye tek. Eh, ma ka koro ok, utamoru loso, ka loso otamore, winjruok otamore, to koro okethre. Eh, koro okethre kare kaka udagi niendi. Kodok korka tok teko kaendi, tok teko ni to ne ji ok ohere ahinya nikech jok mane kwongo bedo thoro bedo jok ma tokgi tekgi ne en ng'at ma ok pim godo wach. En otime kaka onene ma kata ang' iwachne ang'o to obiro time. Eh, en ok en ng'at ma nikone ni ni ikore ni a kar kacha to weuru dhi kar kanyo mondi kar kanyo pod rach. Ok obi penji ni to ok wadhi nikech ang'o. Eh, en obiro dhi okoni asekona dhi kar kanyo an adhi. Eh, dhi wek dhi golo dhaw gi joka ng'ane. Jogo eko nyalo wanyalo aye gi richo nitie kaka watudre kodgi. An wach tudruok nu kod mano maru kodgi. An adhi go ng'ane kawuono odhi nena kawuono. Mano ng'at ma toke tek. Eh, to ng'at ma wiye tek to ibiro dhi ibiro dhi tibiro penje ni to kata dhi, dhi golo dhaw ka ng'ane. To koni jaduong' adhi to kata ok wadhi dhaw to wach ni nyaka wapime mwawinj tiende maber kik ng'ane chawa ahinya. Eh, odhi odhi pimonwa nyaka adhi apenje kawuono nikech ma gima osetimo kendo osenuoyo ndalo mang'eny koro nyaka odhi opimnwa wachni maber. To jatok teko to eto kodhi kacha to ok odhi penjo en odhi go ng'at cha kaka owuok ka. Eh, koro tok teko ni en to ok ne ober ka ng'ato noluongi go ni ng'at ma toke tek to nochalo ng'at ma bende ojari ni wiyi ok inyal ok inyal pim kodi wach in ng'at ma ok nyal pim godo wach. Eh, gin itimo gik moko gi tok teko in jabara. Eh, mano koro ema ne kelo pogruok. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo wach mar wich teko kod tok teko. To Wuod Seme, dholuo gi be manyalo ng'eyo wang'ego kuma wachni noaye. Ing'e ni ki nyakwar Ramogi Ajwang' kowinjo tok to ng'e ni koni. Koro kowach ni tok teko to chal ng'ama tiyo gi toke. Ang'o momiyo Ramogi ne ok nyal keto gini ni kor teko? To dwoke mana ni tok teko. Ka koro mano koro ing'iye ang'iya kod rieko mar Ramogi. Ee, ka koro ing'iyo dholuo kar kaendi, to tok teko gi kor teko ithoro tigo machal. Ka ng'ato okoni ni ng'ane timo gine gagoko, ng'ane jagoko. Ee, mano ochalo ng'at ma bende owacho mana ni ng'ane timo gine gi, gi, gi tok teko. Gin gik ma ok Odwa chal. winjre. In ng'at ma ok winj wach. In idhi nikech kori duong' kendo idwa idhi gi tekoni. Yes, in i bank mana tekoni mondo olosni gigi moloyo obwongoni. Koro jakor gi jatok teko gin gimoro achiel. Erokamano wuod Seme. Wuod Kadie, wach mo be nitie mwaneno ka nyikwa Ramogi gineno. Ere pogruok kind jaro ng'ato kod chayo ng'ato? Ka ng'ato wacho nan kik ijara, kik ichaya. Ere kaka gipogre? E jaro ng'ato ka, inyalo gima ng'ato timo, kata kaka ng'ato timore, kata kaka ng'ato okawore. Inyalo wuoye, to kiwuoye, tiwuoyo gi chuny moro mok orwako ahinya. Mano e jaro wadu. Inyalo kata jaro kata kaka Nyasaye bochweye, mano e jaro wadu. Koro inyalo jaro wadu e weche mang'eny. To moloyo kaka otimo gige, kata kaka otimore. Kata kaka odak. Inyalo jaro nikech mano ok mori, ok inyal hero mondo mi idonjie. To chayo ng'ato, to kendo koro kata onge richo ma ng'ano otimo. To samoro kindu kode nogwenyore kinde moko matin. Kato koro ma idhi ichwerie. Mimako amaka motegno, ma en ng'at ma bende samoro ing'iyo ni nyalo moro amora monyalo kata bedo godo, ok ineno. Ma bende loche mineno kuome. Ma kata kokweri kata kosiemi, to ok iwinj ka mano donjoni. In kit tekoni gi nyaloni gi nweng'oni emiketo mbele, kaka ibiro duori kode, kaka inyalo duori kode, nyaka chopi e gikone. Mano koro achaya. E achaya ka, biro keto ng'ato madonji nyaka koro kama ok onego ochopie ne jalo kende. Kuom ranyisi samoro an kata gi nyithindo, an kata gi jonyuolga, bende ichako irwako e weche mok oromo nikech kaka kinda kodi chalo. Mano koro ichaya. Inyalo kata yanyo minwa. Inyalo kata yanyo nyathina miriwa godo. Mano koro ichaya. To ng'at ma jari, to thothne othoro mana gik kuomi kanyo kendi iwuon. Kaka nawacho motelo, ojari nyaka kit lawi gini mago ojaro te. Nyaka kit chiemo michamo mago ojaro. Wuod Kadie, ng'amo Mano biro pogruok. osiepni mobiro dalau to wacho ni eh to wuod Kadie dalau ka wiye ji donge manade ne. Ma en chayo ng'ato koso jaro ng'ato? Jal ma kamano endi ing'e ni ka en osiepni, to osiepni ok nyal chayi. To bende osiepni ok nyal jari. Ng'ano ngeri. Mano koro ngero. Ng'ano koro ngeri. Nikech wich maduong' no bende ok richo. Wich maduong' jomoko noting'o rieko mang'eny ahinya. Koro ka dalau ka wiji donge manade ne. Kare omiyo engineers ng'eny. Koro mano to ng'at mangeri machamo kodi, machamo kodi nyadhi. Nikech en osiepni. Erokamano To wuod. kane ok en osiepni, obiro ka to mano koro ng'at ma yanyi to koro rado mana kodi. Erokamano. Erokamano wuod Kadie. Nitie kama ma wuod Kadie wacho ni wiye ng'ano ng'ama wiye duong' ni dalano koro engineer gi doctors mantie. Chal ka gima otemo nyiso nyikwa Ramogi ni joma wiye gi dongo. Jogo riek. Jogo riek. Ere kaka ineno gini kit Ramogi Ajwang' jaro ng'ato, gi chayo ng'ato, to gi ngero ng'ato. Aneno ka wuod Kadie be orwako mano kanyo. Achaya, ng'ato nyalo chayi. To achaya thothne ogik e chuny dhano. Oa e chuny dhano to bende koro ogik agika e chuny dhano. Ng'ato nyalo chayi aming'a to ok ing'eyo. Nochayi ga. Nyaka koro chop gima onyalo timoni kata mana ka un kode ji ariyo. Eka ing'e ni ng'ani ochaya. Gima ng'ano otimona ni to ng'ani ochaya. To ok otimoni ni mondo jomoko one. To otimoni atima nikech ong'e ni ma kata timni onge kuma ang' itera. Eh, mana achaya. Emomiyo ineno jowa mong'e lwero mon. Eh, kochako kotugo tulo gi dhako e ot kar kaendi, kodwaro tulo, eh, to obuko dhako ni to wuoche mane amiyi ni nigona ere kaka ikelona wuoche koracham lilo. Eh, to ka dhako kone ni to ma wuoche gigi ok gin mana kama to ero en achano go chiche ma miyi to ni oh ichaya aloso to iduoka eh ichaya tiende ni ma nie kind ji ariyogi ka koro ochopo gajara to koro ng'at ma jari en ng'at ma dwa miyi wich kuot e kind oganda bende Yes, koro koro ng'ane gira gira ne kaka ochalo. Magi be jok miketruok miloso kuma ji lose. Eh, to loso kamano mondo mi jok mawinje gi jok ma un godo kar kaendi mondo ong'e ni in ng'at ma ok oromo kendo ok in ng'at mane mane kare. Eh, mondo koro ji kik ketre kuomi, in ng'at mok ketruok kuome. Mano ng'at mojari. Onyiso ni ok in ng'at moromo bed ni loso e kind ji kama ji nitiere. Lakini ng'at mochayi to nyalo nyalo ling' bende aling'a. Eh, iwacho ne gimoro to ok otim, oling' aling'a. Ipenje gimoro to ok oduoki, oling' aling'a. Ah, ong'e ni to ang' nitima nade? E gikone ang' nitima nade? Mana chaya. Kone ni tima, otimo. En kamano. Erokamano wuod Seme. To gimoro nitie ma wuod Kadia owacho. Okia, no, nitie moro mimedi wiye. Ngera. Ngera. Lere nyikwa Ramogi nikech awinjo ka wacho ni ka ng'ato biro limi to wuoro ni ei to mera dalau ka wiye ji donge manadi taneno ka wuod Kadia kele ni mano angera. Ere pogruok e kind angera kod ayany? Ngera gayany gi jaro niendi othoro lal ne ji mang'eny. Ema koro emi iluongo ng'ato ni okinja ni okia ngera. En gimoro amora miwachone to kawo mana ni mano e kaka en. E, ngera chalo odwa dok kajaro lakini anyalo ngeri kata gi ok kawacho ni gima ok bi chwanyo chunyi. E, ng'ato to nyalo neno ni gini dhi chwanyo chunyi to ok onyal chwanyo chunyi. Mano emomiyo e kit ngera kaendi ne nitie ng'at minyalo ngerori godo. Onyalo bedo mbasni, onyalo bedo osiepni, or nitie kaka utudoru kode e biashara mutimo kode. Koro onyalo ngeri gi gima ka ng'ato machielo winjo to biro neno ni ng'ane ni to owacho ne wadgi wach manade to neno ka in to ok ikawo mano kaka wach matek nikech uwuotho kode e line achiel. Inyalo wachone kamano to bende onyalo wachoni. Koro emomiyo ne ngera ni ninyalo mana ngero osiepni to ok inyal ngero ng'at ma ok osiepni kata mbasni to ok ninyal ngero ng'at maduong'ni kata ni ngerori gi nyathi mathin. Yes. Erokamano wuod Seme. Nyikwa Ramogi Ajwang' geno ni wuod Seme olero kanyo maler. Wuod Kadie, nitie awinjo ka wuod Seme omulo gimoro ni lwero. Ere pogruok e kind lwero ng'ato kod dhawo gi ng'ato? Nikech ibo winjo ka ng'ato wacho, ei ng'ane lwero, ng'ane, ng'ane ohero dhawo. Ere pogruok e gik ariyogo? Pogruok nitiere. Oh, ng'ama ohero dhawo en ng'ano ma kata mana lweny onyalo keto. Mobanie nyaka bad nanga. Ma wach mowacho ni endi ni okete kata mana goruok. Ma kata ng'ato koro nyalo hinyore. Nikech ng'ano ohero dhawo ma wach mawuok mathin to kendo okete obed motegno ma kata dhawo koro wuokie. Koro mano to ng'ama koro dhawo. Kata kuom ranyisi kowuoyo to wach mowuoye nendo no owuoye motegno kabisa. Ma wang'e bende oloka aloka kabisa. Mano ng'at ma koro dhawo. To ng'at ma koro lwero ng'ato to en jalo ma wach moro kata mana machon. Kata gima notimore nene higni moko mokadho kucho chonde. To kit chwanyruok moro bedo kama tin. To kendo mano ema koro yare. Odwa kelo kachiel kachiel. Okelo kachiel kachiel. Miwachogi to bende ok girum. Ma ka wendo odonjo ka to oling' mana mathin to kendo ka wendo owuok to kendo mano e wach ma koro ochako odonjie kendo. Mano koro ng'at malwero wadgi. Ma kata ka en nyathini koro ilwero nyithindo. Koro ng'atno malwero ji en owacho awacha pole ma mano ok rum to bende ok owache kowache matek, owache mos to chuoyo ng'ato. mamiyo ng'ato kata mirima nyalo mako. Koro mano to ng'at malwero jowadgi. Mano e pogruok manie kindgi. Erokamano wuod Kadier. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo watieko. We wadhi e weche gik moko madhi dho dhano. Dho dhano ka bende wayudo ka Ramogi oketo gik moko mang'eny ma dhano ne wuoye. Ere pogruok manie kind madho kod modho? Wuod Seme. Madho kod modho. Madho kar kaendi, ka ng'ato ne osiko ni ng'ato madho, nonyalo bedo gi iluongo ni connotation maber kata nonyalo bedo gi marach. Thothne jamath, ka ng'ato oluongo ni jamath, to ne ji temo mana ni mondo otude gi wach kong'o, ng'ane jamath nyasore, ng'ane jamath kong'o, ng'ane jamath ndawa, Wuod gik Seme. ma kamano. Sama aneno ka dwa chako ringo, to nitie samoro ma ka ng'ato ni e ot, tiwinjo kowacho ni donjuru madh chai. Ok owach ni donjuru modh chai. To nitie samoro ma ng'ato nyalo wacho ne wadgi ni gamna pi amodh. Koro modho gi madho ema ng'iye tiende. Koro madho ne en gima ng'ato bet go mos. Math ibudho godo. Koro ikoni agemuru chai wamadhuru. Koro ubudho godo kupimo godo wach. Mano wan jomath. Kaka kong'o ok ne ng'ato kaw ni tinde ka tinde ni nyabungu ni endi. En ma tinde diwakoni modhe. Lakini kong'o en gima onego madhi nikech en gima nonyiew olosi ni mondo ji opim godo wach. Lakini ka koro ochopo kar modho, modho to en gima na itieko godo riyo. En igoye kap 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 amodhe atieke. Wuod Kadie, awinjo ka Wuod Seme wacho ni math ni en gima inyalo bet go piny. To yath mathiedho ji bonjo ok iwacho, ok wach ni modh yadhni. Kap kap tinyalo wach awinjo kimulo kanyo. In iwuon in be king'iye kit Ramogi Ajwang' dholuo ni modho gi madho pogruok. Modho gi madho opogore. Gima imodho en ikawe itieko mana kode sano sano. Mano kaka pi. Kikawo pi, pi imodho, pi ok madhi. Ma kidwa modho gimopogore kod pi, tinyalo mana ti kode kaka yany. To nyathini endi chai omodho amodha chai. Sukari emokadhore oore koso ang'o a? Mano koro inyalo dhawni nikech imuoch gi chai monego imadhi. To kendo itimo mana kaka kawo pi. Mano koro imodho, mano koro itimo richo. Koro pi tinyalo modho. To nyuka, kong'o, yath gini Chak. inyalo madho. Kata mana chak inyalo madho nikech chak ing'eno gima nok, ok ong'eny ahinya. Koro imadho to ikowo godo kuon. Koro mano kelo pogruok e kindgi, machalo kata kaka koro uso gini, machalo kamago eko. Koro jalo mamodho gino mok budh godo machalo pi, mano inyalo modho amodha chap chap titieko atieka. To gino minyalo bedo godo mos, machalo kata kaka chiemo whatever gi, gi to koro inyalo madho gi. Mano e pogruok manie kindgi. To wach mar nyulo kod muonyo ni bwawinj piny Ramogi Ajwang'. Nyulo gi muonyo. Nyulo gi muonyo bende nitie pogruok kindgi kaendi. Gino mimuonyo, sana sana obedo gino ma ichanori. Ma ng'at mamuonyo gimoro otime e yo mobidhore. Okwongo nyamo gini monjake dhoge maber. Kosenjake dhoge maber, koro komuonye. Mano ng'atno momuonyo. To jalo monyulo, nyuol to koro dhi nyaka e kit wuoro. Ng'at ma jawuoro. Ma gigi waketo kendo mandas onyulo anyula. Okayo dhok ariyo to nyulo. Mano koro jawuoro ema nyulo gik moko anyula. Koro nyulo nyiso kido marach. To muonyo to nyiso kido maber. Kata mana yath kidwa miyi, ng'ane teme muonye yadhni. To ng'ane winjo pogruok. Nyulo opogore kode muonyo. Erokamano. Wuod Seme, sama aneno ka ringo to akia ndilerie nyikwa Ramogi pogruok manie kind gado kod modho. Gado gi modho to koro luwore mana gi kama otimore. E thoth joka dhano ok ne gadi. Eh, ok ne wagad gik moko. Eh, to e thoth joka le to kendo ne itiyogo kuom gado. Ma ng'at ma koro dwa tiyo gi, gi dholuo mar gado kuom uh, dhano to mano en mana ng'at ma nyisa chae manyiso ni ng'ani ok tim gima ni kare. Gima omodho ni ok gima ni kare. En ogado, ng'ane gado kong'o. Tiende ni ok in ng'at matim gima onego bed ni kaka itime. Ok itim gima ni kare. Eh, to lakini guok to gado chak. Guok ang' ogad ogad nyuka, guok ogado pi. Eh, dhano to modho, lakini le gado. Erokamano. Wuod Wuod Kadia. Gado kanyo endo. Ah, Gado ni thoro geme gi lep. ah. Olodho lewe to gemo. Olodho lewe to gemo. E mano en ogade. Wuod Kadia, sama neno kopo ko gine to tieknwa kod kuoto kod yuomo nikech sa neno korumo. Pogruok e kind kuoto kod yuomo. E, gima gimikuoto Ah, samoro nyalo bedo gima kech. mm, Eh? To ok ni gima kech kende. mm, To sama koro mondo ng'ato okuotie gimoro, mm, gini chuno ni koro to nyaka bed ni tek kata yot, gini nyaka dhi e iyi. Eh? mm. Miya miya wang'i yadhno kata kech kuota kuota. Eh. Eh? E, gima ok idwa ni odonj e iyi to koro inyalo kuote. Eh, E, to ma koro iyuomo, mm, ete inyalo yuome mos. Eh? mm, E, kendo bedo gima ng'ich ma bende samoro ber, mochalo kata cha adila mm, ma bende ok otimo ngilni, Mm. ochwade mayom maber. ah. mm, E, to kendo inyalo yuome yuoma kipocha to koro ipo mana kijier. mm, E, mano yuomo to gi kuoto. Mano e pogruok manie kindgi. mm. Erokamano. Wuod Kadia wach ma ditiekgo ni Kwaramogi. Wach matieko godo en ni piny nyotek kaendi, weche osebedo matek kod ji, kata sani weche pok odhi mamuol ahinya nikech yamo marach maringo niya. Omiyo akwayo ni mondo ji otem atema kwe gi yore duto, e seche duto, e kinde duto, ma kata ka ng'ato okaloni, kata ka wach moro dhi marach e kindu kod wadu, to ok idonje ahinya. Nikech samoro ji ok odak kod kwe ahinya. E koro kanyo, dwa ni mondo wanwang' kaka wadak kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ka igone wadu piero okumba piny e seche duto, e ndalo duto, e kinde duto, mondo wabed kaka joka ng'ato. Oh, mano e wach matieko godo. E mak mana thuolo chien kaendi bende, awinjo ka ji oseteko penja. E jomoko penjo, jomoko temo nona. Oh, mano mwatimo ahinya, nikech e kinde moko nafulo kit tich mwatiyo. E tich mwatiyo ne, oh, atemo lero ne oganda ni an an mana jate chenro e kambi mar South Sea Chemical Laboratories. Eh? Ok wadil kod gigo mag dhano. E, to wadil mana kod sabunde, sanitizers ma kawuono itiyogo niendi ni, disinfectants, e to ok yedhe mimuonyo. Awinjo ka kanyo kelo confusion e kindwa gi jomoko. Omiyo koro jalo manyalo dwaro sabun, obed mar liquid, obed kata sanitizers gini, kata disinfectants go, en ema koro nyalo tudore koda e yo mayot, ah, kotiyo gi ong'we yamo mara ma en 0720 94 34 54 0720 94 34 54. Erokamano. Uru mana kamano nyikwa Ramogi. Erokamano Wuod Kadia. Wuod Nseme, wach ma ditiego nyikwa Ramogi. Eh, wach ma datiego no jothurwa en mana paronu en gima ung'eyo ni wadak e piny mang'aw sani. Piny ng'aw nikech chira ma nyo odonjo e pinyni. Chira ni nyo odonjo e piny ma koro ineno ka koro kawo ji kachiel achiel. En gima ni ka, en gima adiera ni gini nitiere, tuo ni nitiere kendo okwanyo ji kachiel achiel e kindwa kar kaendi. Tuo ni ochako kelonwa wach matek e udi kuma wadake gi eki e kindwa gi nyithindo sama nyo olor sikul ni endi. An akwayo wan kaka jonyuol waneuru ni wa discipline, waketo discipline e kind, e kuom nyithindo gi eki. Nyithindo gi nodok e sikul ka wigi wach. Jok mane chwado nyithindo ka jonauma ma asewachonu chien kar kacha chande. Tinde onge, nyithindo tinde obedo mag parents, mag jonyuol kendgi. Tinde nyithindo ok mag community. Koro temuru kaka jonyuol mondo wa discipline nyithindo gi eki kendo kwa wachonegi adiera. E kinde duto kama idake kata gi jok ming'eyo, ng'iye anena mine ni to ng'ano mane owang'o sikul, or ng'ano mane gomo ne jopuonje. modhi maber gi ngima mar gi ngimane nyaka koro sani mochopo. Onge. Puonjuru nyithindo mondo nyithindo obed jok mabeyo mana kaka parents kunyisogi godo examples mondo wagouru loka machielo. Erokamano wuod Seme. Aneno kiwuoyo mana ka japuonj. In japuonj? An japuonj. Ah. Kwa Ramogi mano juogi ma puonj. Kwa Ramogi ageno ni watwak maber kendo wapuonjre. Abila kae wapuonjre weche Ramogi Ajwang' kwang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. To nitie ogandawa moko ma bende midekre obare e ot, oseringo e osuptande botemo kuonde te to otamore, gipenjowa kuonde ma dwaorgi. Kineno ka mari nodwa chal mar lwet dhano to iwacho ni inyalo temo namba mar Opija ma en 0720 24 26 54 0720 24 26 54. Kiyudo konyruok tioro namba mani lolwe kanyo tigonwago erokamano. Tichwa en puonjo to kod ng'iyo nyikwa Ramogi kuonde ma digiyudie resruok e yor ngima. Ma ta chenro Okinja ma Kambo Jaote Juogi. Nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano. Malo moko,